Tachielo itongi mane kajima poko yangi kwangi hoyudo hinyruok kamore wa jakom mar chiro ma Kibuye boma Kisumu dhamano muche chiro no kinyi makawuono. Kaka Judith Omondi lero kaluwore gi jo ohala mantie chiro no makelo pogruok e paro en wach od minyaga makweth ariyo osebedo kalaro ahinya to e choko mar omenda. E karo nyango wadonjo e chiro ma Kibuye bang' lipode mag ng'wech ma okelo kod kweth mapoko yangi wuok e chiro ni. Ohala ne olor, mwandu ne oum kendo thoth weg ohala bende ne oyware mabor gi chiro ni. Kalore gi joneno, en ng'wech ma ochakore kogwen mar okinyi makawuono kendo kweth ma umo wenge gi to ni kod apiko ema gikoni ne okelo lweny e chiro ni. Kawuono gokinyi ja biro base ka mondo tika ka pile to yudo ka pikipiki ni maromo 100 ni base ka to go wigi ki full te. To kaleng matis kwang'iyo git ne gin jok ma jokede mero tenge to wange gi bende gi umo. To gibiro ka giting'o ludhe to gidonjo e chiro to ka gidhiro chiro gidhi yudo ka bwana mach mosebiro gokinyi ma choko pesa mag cho. Ng'ano ne gitong'o mane ginego. Joma hinyore to ng'ati monege cho malo kacha to gi chairman bende jogo moko biro mogoyo kare kacha oring kod osiptal ngia maro kwang'e ni chal nade. Dhao ma oweyo ng'ata achiel ka owito ngimane kendo ji mamoko mapoko yang kwan gi kod hinyruok ma opogore ikoni kelo kod gwandruok e wi osuru ma ichoko e cho mar chiro ni. Nitie bwana moro mwalo kae larore gi Nyaramba e chairmanship. Koro nyocha gisehae jakcho gikete jogegi. Ndalari adek mosekalo nyocha Nyaramba ochako duogo gi joge. Cho e shida onge gimoro amora e chiro ka chiro to ne nigi kue. Yawuoyi gore cho ji gore pile. In idhi e cho kaka ja ohala kiwuok ohala kidhi e cho to yudo ka ng'wech ringore e cho ilaro pesa. Bende apikni mahawa ng'wen e owang' kod jopiny ma igi ne owang' bang' monj makamano. Nyaka sani jo ohala e chiro ni kwano lal ka gikoni pile gwandruok e wi cho miyo ok giusi kendo winjo tend kaunti no donji mar loso wachno mapiyo. Jo ohala over 100 oseloro. Karibu ji mokalo 100 oseloro sedhe. Ma ohala makawuono kethre. Dianga wach kamano. Anan jo ohala auso fruit. Koro ka ng'wech biro to inyono gikwa to waringo wakia ni ng'wech ochomo kanye. Koro wadwaro koni kwe makende ma lweny mapok nwaneno ga nyaka nini. Koro wakwayo jo municipal mondo okony gi chiro winjruok obedi. Gino lit no ahinya ka jogo nyalo biro sa 10 kendo gidonjo e chiro ma kaunti ema sole pesa. To kaunti ma Kisumu gine ye kanya gi ling'aling'a to jogi biro gisilha mago ng'ati chiro ma hiny kamano ji ari adek te to kaunti oling'aling'a. Gwandruok e chiro ma Kibuye osebedo kuom kinde koro kendo dwe ma okalo jo ohala ne oywak mondo mikel winjruok gino mapok otimore nyaka kawuono. Judith Omondi, Ramogi TV.